Erokamano nyakwara Ramogi kuom kete Ramogi TV en thuolo ma waikore makare kowuok Ramogi TV mar kelo ni weche manyien mag migago, to mokwongo wachako gi mago ma wamiyo pek. Moko kuom johala mag sukari mane timo ohala kod kambi rego niang' mar Sony dwaro ni mondo piny owacho duoknegi omenda maromo milioni 312. Wabunge tuongeze pesa kwa ajili ya capitation, itoke kwenye ile iko sasa hivi 15 ifike ile ambayo inatakikana kisheria iwe 22 kwa kila mwanafunzi. Jod bura ikwayo mar neno ni giketo omenda moromo e sekta mar somo mondo mikikel rochruok ne jopuonjre. Vijana wengi hawajichukua IDs ama wengi wamepoteza. Sasa leo tuko hapa tunawahimiza wakuja wachukue IDs ili waweze kuregister na SHA na services zingine za serikali. Rowere ojiw mondo miondikre mar yudo pande kaka achiel kuom yore ma konyogi e yudo chenro mag piny owacho e yo mayot. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng. Jodake ma e gweng' ma kambi ya juu mantiere Isiolo koro ywak ewi medruok mar rochruok mar arita e gwengego tok masira manotimore kama miyo moro ma jahigni 37 kendo min nyithindo 4 ne ochiel gi magina monegi ka dhok mage 2 bende odong' kod hinyruok mag lisasi. Kaluwore gi jodak mag gwengego kotelnegi kod Joseph Ntonja kaachiel gi Grace Olim, masira noweyogi gi buok kaluwore ni jomaundugo ne ok okwalo gimoro amora e dalano, gino makoro onyuolo penjo mathoth. Giyango ni miyono ero monegi ma ne en jalo manoketo maino mare e chenro mag pur kod rito nyithindo kaachiel kod jambe, kendo noonge ywaruok gi ng'ata ng'ata. Wuon pargi ma en jadolo to ne riko onge dala e sama ne masira makamano otimore. Nilipigia OCS simu na kutoka saa hiyo hawakulala, na mpaka saa hii wamefanya arrest ya watu 3 ambaye ni suspect wale wanajulikana, na ilikuwa ni hatari kwa sababu kama sio vile askari wamepita kwa mbiu, wananchi walikuwa na nia hata ya kuwachukua ili wachome, lakini na hiyo hatungekubali sababu hiyo ni kuchukua sheria kwa mikono. Kwa hivyo ni mzuri wamepatikana kwa haraka na tutajua nia yao na ni wapi wanakaa na ni wapi wanatangia hizo crimes ambayo wanakuja kuua na kuchukua mali ya wananchi. Mama ameuawa, ng'ombe zimepigwa risasi, lakini hawa waizi hawajachukua chochote. Sasa tunashindwa kama ni wizi ama ni kizazi ilikuwa ndani, tumeshindwa kuelewa. NPR kwa sababu tunaona kwamba NPR imeweza kuwa very effective than hata askari, kwa sababu hata wakati hiyo mambo imefanyika askari walikuja baadaye, lakini NPR ingekuwa hapa karibu, NPR ndio wangeweza kutusaidia. Kwa hivyo tunaomba tu kuongezewa NPR kwa hii kijiji, kwa sababu given that ni corridor, ni vizuri hata tukiwa na NPR 4 wawili wakuwe upande hii ya hii corridor ya hii barabara na wengine wakuwe kwa hiyo barabara nyingine, kwa sababu sasa hatuna usalama kabisa. Martin seche 24 tok josiasa maketo serikal tesre wacho ni nitie sukari moko moingo tan 25,000 manokele pacho ka kowuok e pinje maoko e yor apanda, kendo mano ma ok ochopo rang'iny mowinjore. Duol marango rang'iny mar mwandu kod chiemo e pacho ka KEBS koro chiwo duoko margi. E ote margi ne ute mag fwambo, KEBS olero ni giseneno ote maliekore ni nitie sukari pacho ka ma ok ochopo rang'iny ma chik opuodho. Kara kamano gikwedo ote makamano kaka mag miriambo, kendo chiwo ler ni sukari duto mirego e pacho ka kod mago miomo kowuok e pinje maoko itimonegi nonro matut kod pim mochuno mar fwenyo ka gichopo e rang'iny mowinjore. Moko kuom johala mag sukari mane timo ohala gi kambi rego niang' mar sukari mar Sony Sugar koro dwa ni piny owacho mondo duoknegi omenda maromo milioni 312 mane gichulo e kambino kapok nokete e lwet ji giwegi e yor Kodesa, to ne ok omigi sukari kata nomigi sukari morem ma ok oromo gi pesagi. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Keto kambi maso lwet ji giwegi yono mar Kodesa manotimore dweche mar Ariyo mokalo ne obiro kod ber kaachiel kod rach ne moko kuom jokanyo sekta mar niang'. Deso mar kambi ni bende ne obiro apoya ne moko kuom jokanyo e sekta mar niang'.
ka opogore kod gope mag jopur niang' malo milion 300 ma bende nyaka sani koro gibandho piny owacho. Bende nitie johand sukari mane omiyo kambi mar Sony omenda ka girito sukari ka kambi koro nipogo lwet ji giwegi ma bende nyaka sani koro bandho sukari kata omenda margi. Na wale iko pale anasema hatukujui, na wale iko pale ni mfanyakazi yetu ya zamani, tunakujua, lakini sisi hatuna uwezo. Wale watu wazuri wote hatutetea haki yetu, iko hapa na sukari yetu iko hapa, naomba tubate haki yetu. Yangu ni zaidi ya milioni 6. Kwa hivyo tunataka sukari yetu tubate. Sawa, mimi nimenunua gunia 500. Gunia 500 kesho kuja chukua lori 2. Baka leo sina mali. Bedo ni gichiwo omenda gi mar waro sukari kane kambi ni Sony pok noketi e lwet ji giwegi osemiyo gi pek. Kata omenda maro milion 312 mane gimiyo kambi no Sony kane girito sukari mabende nyaka sani koro pok giyudo. Lipa sukari tukagodesha gari ya kubeba, ananijibu Sony ya jana hakuna, ni Sony ya leo. Wewe hatuna kitu yenu. Na sukari yetu bado hatujui. Sisi tumanunua, hatuna kitu ambayo tunalipa, endana kwa serikali. Na mali yetu iko hapa, sukari yetu iko hapa, risiti iko nayo, hata ile balance yetu iko hapa. Mimi mwenyewe naongea Muhammad Hashi, iko gunia 900 hapa kwangu. Abdul Haman Hussein Benachiel kuom johand sukari wachne gisebedo ka gidhi e kambi mar Sony to ten kambi ni masani osekonogi ne gin ok ginyal donjore e chudo margi ka chudo ni onego tim kod piny owacho mamalo. Tulikuwa tunaingoja tu 1-2 mwezi moja, mwezi 2, mwezi wa 3, kesho mwezi wa 9, nafikiri kesho mwezi wa 8. Kwa hivyo tunalilia serikali yetu, sisi wafanyabiashara ambaye tunateseka, ambao tuna watoto ambao wako university, ambao pesa yetu imekoma huko, tunataka tulibe pesa yetu or sukari tubewa, sababu tunaona sukari kiwanda inasaga. Moko mjoala gi mag sukari wacho ni ne gikawo ola mondo eka gitim go ohala mar sukari ka bende nyaka sani koro ibandho gi mokalo. Kawo pesa na makete kambi 11,400,000 to bang' 1 week to ongiswa ni factory olor. Koro kanwa duoge meeting gi new management to ngiswa ni kagirego to gibiro miyo 30%. Koro nyaka chakre dwe mar 5 nyaka sani onge gima osamiwa factory to tiyo. Koro wakwayo nikech wan gi loans kendo bank koro sagi kama koro giseketo CRB. Koro wakwayo sirikal mondo yie okonywa mondo chulwa pesa wan. Johala gi wan gisetemo wuotho ofise mopogore opogore ka gimanyo omendani. Kata kamano onge duoko malong'o ma giseyudo ka gombo margi en ni mondo koro piny owacho koro konygi mondo giyud sukari kata omenda mane gichiwo ni Sony. Nataka au tuende kwa sheria ya Kenya, so Kenya iko sheria, tuende koti mahakamani. Kwa hivyo tunataka jawabu kamili kutoka serikali yetu. Kata moja tatije mar kambi mar Sony Jen Pamela to wacho ni ywak mar johala gi mag sukari iloso kod piny owacho malo ka okalo kuom kamiti ma oyiedhi mong'ere kaka Transition Committee. Pamela wacho ni chudo mag johala gi gin achiel kuom gigo eko ma gisebedo ka giwacho wachne e kamiti mar Transition Committee ka bende en teko dadide ne piny owacho dhi winjo ywak margi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Higa achiel tok muoch tuo mar guonyo mar mpox e pacho ka, migawo mar thieth pod medo jiwo oganda mondo mi oket okenge duto manyalo konyo e geng'o tuono. Jatend migawo mar thieth Aden Duale wacho ni kwan duto mar jogo moseyud kod tuono romo 314 e pacho ka. Ji duto moserwak e ute mag thieth gin 33 ka ji 54 to yudo thieth ka gin pacho. Ma ji maromo 222 osechango ka ji 5 to osewito ngimagi kaluwore kod tuono. Kauntis 22 ma pacho ka bende osefwenye ranyisi mag tuo mar mpox, kamano ma Mombasa emotelo gi kwan mamalo mar ji 146, Busia 63, Nakuru 21, Nairobi ji 17, ka gwenge ma Kaluo kaunti ma Migori emoseyude ng'at achiel mana kaka kaunti ma Kisii.
Jatend joten migepe pachoka Musalia Mudavadi obagoro mokoten jopuonj mawuok e gwenge ma Imbo malalruok e wi okenge manyalo konyo bero ngima jopuonj kod jopuonjre. Kotelnegi kod jakom mar riwruog jopuonj secondary bade ma Kakamega North Simon Sindani, jopuonj go ochwalo ng'ur margi e wi moko kuom gigo mosethiro sekta mar somo e gwengego. Korka kore Mudavadi osingo maneno ni piny owacho oketo lwasi makare machiwo thuolo makare mar somo ne jopuonjre duto ma ok odewo familia mar ng'ato. You must give direction. You must start shaping the narrative at the grassroots. Because you are listened to. Your voice is not a joke. The voice of the people in this room and the several others, thousands that have been left in Malaba is so significant. So let us be that itiro, that pillar that will help Malaba make a good decision. Fees has truly fallen because the government listens to you, listens to students, and is ready to support us to educate our students. So from now, because this is the message you take to the students and to the parents, because they're joining university from this week, September through September, nobody will pay more than 75,000. The lowest for like BA is 6,000, and the highest medicine is 75,000 per semester. Moko kuom jod bura ma kaunti ma Nairobi onyiso migawo mar somo mondo owuog oko kendo pedho ne jopiny e lela kwan duto mag jopuonjre e sikunde mag primary kod secondary kaluwore gi nok mar omenda masiro somo maonge chudo e sikunde mag piny owacho. Ka gitwa gi jofwambo e liare mar od bura mamalo, giwacho ni mano e yo kende mar ng'eyo kwan monego med ni medo migawo mar somo e dhi nyime gi siro somo maonge chudo e sikunde ma primary gi secondary. Bende gipako jatend migawo mar omenda John Mbadi kuom wuok oko kendo nyiso jopiny adieri ma sirikal osebedo ka pando kowuok kuom jopiny e wi wach somo. Its fair share of blame for having exposed our school and children to by sending money which in their books is supposed to be 22,000, but because of a gap on scrutiny on the actual number of students, we end up getting 16,000 in the school. We must tighten the gaps on scrutiny as members of parliament and put to task the mandarins at the ministry to ensure that NEMIS actually captures the exact number of students in our schools. We need an assurance that the data for all the school-going children and students in this country will be captured so that we don't have a gap of those who are not in NEMIS and we still use them to disburse the capitation. That's why we are telling the ministry, before you tell us anything about the 16, can we just have this capitation first going with data that we have 3 million children? Therefore, when you bring in your budget into Parliament, you are able to say 3 million, give a capitation of 22,000. How much is that is needed to go to? Jaod bura ma Kuria East Kitayama Maisori okwayo jod bura wetene kotelnegi kod jod bura manie kamati mar somo e od bura mondo joneni giketo omenda moromo e sekta mar somo. Kanowuoyo e skunde secondary ma Taragai, jaod burano nopwoyo jatend migawo mar omenda John Mbadi kuom wuok oko kendo lero matut ne oganda chandruoge mosebedo komako sekta mar somo e pacho ka. Kitayama nolero ni gimaber ka en gimaber ka od bura mamalo biro medo omenda moromo mar somo kaka yo achiel mar bero weche mag somo maonge chudo e pacho ka. Komachielo jaod burano nokwedo jogo malando weche manono e wi jatend migawo mar omenda. Mati ya elimu kwamba sisi tuongeze pesa, yani wabunge tuongeze pesa kwa ajili ya capitation, itoke kwenye ile iko sasa hivi 15 ifike ile ambayo inatakikana kisheria iwe 22 kwa kila mwanafunzi. Na kwa kusema pale hivyo alisaidia nchi na alisaidia Mheshimiwa Rais, because ni vizuri kuwa na viongozi sana sana mawaziri ambao wanasema ukweli.
sio wale wanamhadaa rais alafu baadaye kunakuwa na madeni kwenye mashule, kwa sababu pesa hiyo isipofika then kunakuwa na debts nyingi, madeni mengi kwenye mashule. Walimu wanakosa kukaa shule, wanatoroka shule kwa sababu wanadaiwa na wadeni wao. Kwa hivyo Mheshimiwa John Mbadi, endelea kusema ukweli, endelea kusaidia Mheshimiwa William Samoei Ruto kusema ukweli. Na ningependa nitoe pia usia kwa mawaziri wote katika serikali hii, angalia ukweli ni nini, sema, pana ogopa. Kwa sababu ukiogopa kusema, utajificha nyuma ya uongo, baadaye utamwangusha Mheshimiwa Rais. Tutakapokuwa tunaenda pale mbele, watu watasema yeye hakufanya. Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Wadhi nyime gi weche mamoko manyien ka bang' thuolo machuok ahinya wabro dhi achiel kachiel mondo wawinj ane gima duond bura moro ma siasa e pacho ka wacho ewi weche motudore gi weche ma pacho ka. Aneno kanyo ote mar Caroline Atieno, iwacho ni nitiere Sori Karungu, iwacho ni iwinjo yo makare, kaeto Cadel Original ka nitiere Rongo, en bende wacho ni Ramogi TV kelonwa weche manyien e yo makare. Ote mar Gladys Onyango ka nitiere Kabondo, en bende wacho ni Ramogi TV choponwa e yo makare, jopuonjre to onego mi pesa ma somo ma onge dok chien kata matin. Ng'ama chielo ka iluongo ni Lilian, Lilian taneno ka kwayo pado moro kaeri ni mar Rose Muhando. Aparo ni mago nyalo biro n weche ma bang'e no ero ka DJ Small to kanyo seche gi ma DJ Kolo bende ni road show kocha. Magi duto wakelo nudori nyathi Opiyo, iwacho ni nie budho nyaka giko, iwinjowa maler, iwacho ni idonjo gi mama ni gi nyithindi Rihanna kod Fidelis gi familia ni te. Nyasaye mondo min anyuola no hocho. Aparo ni anyuola ma bende gino otimore no ero. Aparo ni nitie kaka miyo chande ochiel gi magina kendo owito ngimane e yo ma ok ni kare. Aneni makare sana Rapogi Kanyamkago ka, Anotis Tinga Oganyo mar Rapogi Kanyamkago, en bende wacho noluwa e yo makare. Kaeto Jojo Mondi Oguda, Ramogi TV ler mar atari, piny Nyagidha Kabuoch, wan kod Murin. Wadhi achiel kachiel mondo wawinjane wach mar duond bura mar DAPK. Litmus test for unity as the united opposition. Just the way we're managing our internal disputes through internal dispute resolution mechanism, as the coalition we are equally setting in place mechanisms of resolving disputes. And in the coming days after IEBC, and we are calling upon IEBC, Kenyans are anxious. They've had wards and constituencies, 6 of them, 16 wards, unrepresented, some for over 2 years. I was in Huisero, where Maloba, the MCA, was murdered. In 2023, up to now, Kisa East has not had an MCA. So that lack of representation is a serious issue, and we are saying IEBC must proceed with speed, give clear roadmap, beginning with by-elections. We need to know when we are going to have these by-elections. Then we are already in August, meaning we are entering that critical stage that Judge Kriegler talked about. 24 months to the next general election, IEBC must be up and running and fully operational. They are just starting. We were a bit late in getting this IEBC. So we must have a clear roadmap right from the by-elections all the way to the general election that is just 24 months away. We are talking of next August and the last August, the second Tuesday of the last August. That will be 10th August 2027. We do not have the luxury of time. We want to see IEBC moving, and we want to see free and fair elections, starting with these by-elections. Already you can see the semblance of pre-election violence. You cannot have free and fair elections where there is violence, whether it's pre-election or post-election.
What we are seeing in terms of violence unleashed against members of our coalition, we saw it in Murang'a, we saw it in Subukia, we saw it in Chwele in Bungoma, we saw it in Kakamega. We are very, very sure that Ruto knows he's going to be a one-term president, but he's going to resort to two things. One, stealing elections, as Oscar Sudi has told us, Senator Cherargei has told us, and violence. So IEBC, come out. But for us as the coalition, we are going to agree in the next few weeks after IEBC announces to field joint candidates in each constituency. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo Nyakaramogi e chenro mar migago akwayi ni kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Gimoro matin mo ng'adni che moro matin mar caretaker ywe laro gi loro ne ji ot gi kiful emo minya wuona kaka dwaro anyisi madhe jomoko chaga ji joluo kwa herere kabisa ka wano ka tikiaya nikichan senior caretaker jowagi okwero jog ngata machandi kaka maktamre chudogo kinyiso ni toa huyu very fast koro kaja pesa ni around giwinjo tik pesa Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Teka unusiye gi wachno to ano ka bibet ka ikinyome to kata arus mare ano ka bibiro ere kaka ininyalo timre go sipra malich kamae ko siparoni ne en mana kende ka an ka mora chiel kode to joma ni kate bende ni kode en chunje adek osiep hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok koro onge kaka arus ni nyalo timo maye yawa ikrine wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Machiegni kendo moko kuom josiasa pod medo dok ne sirikal mar Manywanda kata obedo noseyudo kwet kowuok kuom josiasa maketo sirikal tesre koloso e kinde nyasi mar Alame skul secondary ma Cheptarit e kaunti ma Nandi. Jatend migawo mar dokruok gwenge Mongoro Beatrice School owacho ni sirikal mar Manywanda osekelo kanyakla oganda jo Kenya kowuok e tunge duto gi sekta mopogore opogore. Askul bende nodok ne jatend piny William Ruto kowacho ni oganda jo Kenya owinjore miye thuolo makare mar tich mar chopo bende singo mane ochiwo negi. Okwedo josiasa maketo sirikal tesre wira negi temo mana chwalo ywaruok e kind oganda. Nchi ni yetu, Kenya ni yetu,
Mtoto anayeongoza ametoka mahali hapa, na mimi ningefaa tu kusema hivi, tumuombe, tumsaidie sana, kwa sababu hakuna mtu atafanya kazi peke yake. Na hii vile makabila yanaenda, hii kitu inazonga hivi, kumunya hako za hizi ni wetu, wacha tumsaidie amalize miaka yake yenye Mungu atakuwa amempa katika uongozi. Kwa sababu binadamu apangii mtu miaka yake, ni Mwenyezi Mungu upangia mtu miaka za uongozi. Let's support our own, let's support our kids, let's support our leadership, let's support the political leadership of this country. Hatuna Kenya ingine. Na vile wamesikizana kwamba tuwe tukiongea, let's all talk. Wacha tupate, tuongee, tusemezane, yale yanafaa kusikizwa na wakubwa, watasikiza kupitia mawasiliano. Kwa sababu yale mengine yenye yanapangwa na watu wengine wakisema wengine watoke waende wapi? Nchi ni moja na tuna kipande ya hii nchi, na hapa ndio tumesomea, hapa ndio tutatoa huduma. Dol mochung' ne rito le mag bunge pachoka KWS dhi mbele gi chenro mar kawo pach oganda e tunge duto ma pachoka e wi ondamo ma gigeto kawo ma timo lokruok n'omenda michulo e kinde timo limbe e kuonde ma idage le mag bunge. Chenro no bagi e gwenge ma Watamu e kaunti ma Kilifi, ka gigeto bago chenro maketgi mano e kauntis mamoko 20 kaka yo madino fuok mar omenda bilion 12 madwarore e sekta mar rito le mag bungu e iko omenda 2024-2025. KWS nochoko omenda maromo bilion 7.92 ma en omenda matin ne bilion 19 mane gigeto choko e iko omenda mokalo. We have been in the coast region since Tuesday, and today we are here in Watamu, and we thank our stakeholders in Watamu. They have given us their feedback, they have given their proposals, and they have also raised their concerns that upon reviewing these conservation fees, they want to see that that money should translate to better services in our national or in our marine parks, better infrastructural development in our marine parks, and they have equally given concerns that as Kenya Wildlife Service, we should also think about the corporate social responsibility in terms of supporting the communities who are neighboring our conservation areas. Hizi park fees zimekaa bila kuwa revived for almost 18 years. Ambapo sasa hata unakuta 18 years back maisha yalikuwa tofauti, yalikuwa chini na yamepanda, lakini hizi fees hazikuwa zinapandishwa. Lakini sasa imekuwa ni lazima kwa sababu hata hali ya maisha imepanda. Tumeunga mkono mipangilio yao kwa sababu kweli ni kwamba pasipo pesa maisha hayawezi kuenda. Isipokuwa wamekuja na proposals zao na sisi tumewapatia proposals zetu. Safaricom M-Pesa dhialo higni 18 kendo mor margi osaso gwenge ma Kaluo. Kawuono kweth apisa ma kembe tudruok ma Safaricom kod jolendo mag Royal Media Services olimo gwenge ma Kaluo ka sani gintiere e kaunti ma Kisumo. Watudre ane gi VOJ ka entiere e gwenge mag Awasi. VOJ kinyalo winja inyalo nyisowa ni to chal nade gi thuoloni. Erokamano ja Father Milton awinji maler ahinya ka gie sani wago kambi e dala mar Awasika mabende doko karo mar adek nyaka ne wachako kinyi. Maduong' moloyo en go ne johera te mag Ramogi FM, Ramogi TV gi joma osebedo ka tiyo gi chenro mar M-Pesa. Erokamano duong' nyaka ne wachak wuok tich kachakore gi Migori County wadhi nyaka Homa Bay County, nyoro nyawa ni County ma Siaya, kawuono wane County mano ma Kisumu. Ne wachako timo gimiluongo ni flag off mar yawe yanga e lok tich mar kambi ma Safaricom man Tafo Mall e dala ma Kisumu. Bang'e ne wadhi Katito. Bang'e sani koro wan Awasika. Ka wasika Awasika wadhi nyaka Kondele mabende biro bedo rumb caravan marwane. To kata kamano odiochieng' makiny ema koro bedo gi nyasi ma wabago ne johera duto te mag Safaricom, Ramogi FM gi Ramogi TV. Iluongo ni Safaricom M-Pesa Sokoni Festival. Ma dhi bedo kama iluongo ni Jomo Kenyatta International Stadium Mamboleo e dala mar Kisumu kata Mamboleo Showground kama ging'echa e kama nyasi nitiere. Kacha kochakore sa 3 okinyi nyaka sa 11 odhiambo wanabed kod kembe mopogore opogore madhi uso mwandu idhi use nengo mogore piny. Wan kod mwandu mag ot, chiemo nitie kanyo. Kora kwayo jonyuol mawinja ka in alwora ma Kisumu ka bigi familia mari. Wanabed kod bouncing castles, wanabed kod gik moko minyalo nyiewo e nengo mogonyore. To kochopo sa 12 mar odhiambo wanabed kod budho mar jodongo
18 plus kende. Donjo en mana kipande mari kende mi donjo go nyakwara Mogajwang. Kuom mano bi kacha wanabed gi jothum mawuok e piny luo machalo Khaligraph Jones ni biro bedo kanyo, Apesi Mnyamakali, wanabed kanyo kod Musa Jakadala e kin mamoko mathoth. Koro en kwayona ni mondo ji obi karomgi to ote maduong' ma Safaricom kokalo kuom M-Pesa sokoni e kinde ma gidhialo higni 18 en nyiso oganda jo Kenya ni erokamano. Safaricom kokalo kuom M-Pesa osebedo kakelo chenro mopogore opogore maloko ngima oganda jo Kenya duto te. Wan kod gima iluongo ni Zidi Money Market Fund ma bende en yo mayot ahinya ma ng'ato nyalo keto godo mwandune to pesanino nyuolore gi pasent kata tamalo ma bende juolore. Kuom mano jo ohala nyalo ji chenro makamano. Bende wan kanyo kod chenro madewo ngima jopur ma iluongo ni DigiFarm ma bende jopur nyalo ng'eyo godo rikni mopogore opogore mag pith gi pur jaka Black. To ka ok adhi mabor ahinya, adwa wuoyo gi achiel kuom apisa mag kambi mar Safaricom iluongo ni Wycliffe. Ne waloso kode nyoro, kawuono en giko mar msafara marwa. Wycliffe, iwacho ni gimoro amora mar gichakruok ne nyaka bed kod giko mare. Kabisa. Ma kore giko mar chenro ni endi. To kendo wabet gi giko maduong' kendo mach liel to kendo buru dum. Kawuono watieko Kisumu kae kawaduoko ni customers mekwa erokamano kuom tiyo gi M-Pesa higni mosekalo 18. To sani wanawasi kendo wadwa dhi area mar Ahero gi Rabuor kawadok Kisumu. To gima duong' kendo kiny niya wan Jomo Kenyatta Sports Ground Mamboleo ka wariwre gi jog matimo ohala madongo dongo kendo ohala matindo tindo ka gikelo gik ma giuso kendo wauso gi e discount. Koro M-Pesa kaka product ma Safaricom watemo mondo wabed kanyakla gi jo Kenya kendo kwa konyo gi ohandgi mopogore opogore. Koro wakwayo ni ubi Mamboleo kochakre saa 2 okinyi nyaka saa 12 bobet gi sale man gi discount mopogore opogore, weche saloon, chiemo, lewni, computers, simbe, gik mang'eny. Ae koa kanyo kinde nyaka kuonde tugo mag nyithindo na a family day courtesy of M-Pesa Festival, M-Pesa Sokoni Festival. Koa kanyo to godhiambo wabobet koro gi party for jo Kisumo gi jo Nyanza duto. Party na godhiambo kochakre saa 12 wakamni ibiro mana gi ID kende. Security ber, chiemo ng'eny, math bende ng'eny. Koro uchopo saa 12 nyaka che. Wan gi Musa Jakadala, wan gi Khaligraph, wan gi Aquino Chogo, wan gi DJs. Ena thum chieng' podho thum ywaka chieng' biro gokinyi. Wadoko no erokamano. Meduru tiyo gi M-Pesa kaka jogo ma nigi Safaricom. Higni 18 tiende nang'o ne kambi mar Safaricom ka wang'iyo platform mar M-Pesa ni? Higni 18 koriwre nikech wadoko jo Kenya erokamano niya kuom M-Pesa mubedo kutiyogo wase konyo Kenya ka jowe tiyo gi oro pesa ga kamba, jo oro pesa e bus kwa Nairobi kabiro dala, pesa lal. Koro wamiyo ji a safe way ma oro M-Pesa mana achiel. Kendo gima duong' wadoko ni ji erokamano niya kata si M-Pesa gi M-Pesa Foundation wagero hospitande kuonde 47 counties, hospital ma intensive care unit mag nyithindo ndalo higa ka higa. Kila intensive care unit en gimoro madhi million machopo 50 mondo wa med improve health ma nyithindo Kenya mangima. Ka waduoko chiwo ni jopiny ma Kenya. Wach mari mogik? An wach mara mogik en ni medu tiyo gi M-Pesa. M-Pesa en maru to M-Pesa en majo Kenya duto. Koro medu tiyo gi M-Pesa, the more M-Pesa grows, the more Kenya grows, and the more we also give utimo chiwo ni community mopogore opogore ka through Ndoto Zetu program mag gero sikunde, chiwo desks ni sikunde, gero hospitande. Koro wamake urukara achiel, wametiyo gi M-Pesa, komdo tiyo gi M-Pesa to wagero Kenya. Erokamano. Erokamano Jaka Black. Kaka pile wawacho ni maisha fiti biz shwari M-Pesa Sokoni higni 18 kawuok ka wadhi e dala mar Ahero wadonjo Rabuor kanyo nyaka Kondele kama bende wanabed gi budho ma odhiambo mar chiwo mich ma wan go ka. Nitiere pesa michiwo ka, t-shirts michiwo ka, mich ng'eny nyaka airtime matching bende wachiwo ne joma obiro moduoko penje mayot ahinya. Kaka pile higni 18 ni wamedo kwayo jowani omed tiyo kod chenro mar M-Pesa mondo mi olok ngimagi to kiny onere. Wan ka gi jo lendo mag Ramogi FM machalo Kasuku Rafael nitie ka kachiel kod min Jaki, jo lendo mag Ramogi TV, wan kod DJ Kolo instrumental mabende nitie ka kanyakla kod Vincent Atiagi ni mag Citizen Radio kachiel kod Munai kachiel kod Inspector Mwala mwenyewe wan go ka kamano koke county ma Kisumu e dala mar Awasi higni 18 mar M-Pesa. Nyinga en Victor Otieno Makajuma.
Kamano Victor, aneno ki il mokalo, chal ni jo M-Pesa obugo simbi gi gimoro, ki nyalo pogona, to kanyal tamora. Ero kamano. Biro, ingini choncha niko pesa gi bas, kinde wako kiwuke studio ni to nyaka yed ni confirm ni boro sedonjo. Ero kamano. Bano VOJ achiel kachiel kowuok Kawase ka gin e msafara mar higni 18 mar M-Pesa. Wadhi nyime, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi oyawo ayanga chenro mar keyo teko stima ne jodak e gwenge ma Mkononi kod Fuzo e kar chung' od bura ma Matuga e kaunti ma Kwale. Chenro mar tudo teko stima e gwengego kokalo kuom riwruok mar REREC biro tiyo kod omenda maromo siling $21,000,000 ka siling $320,000,000 oketi e kar chung' od bura ma Matuga e keyo teko stima ma kamago. Jatend migawo nowacho ni chenro mar keyo stima no biro dhi nyime pachoka ahinya te gwenge mosebedo kuom kinde malach kapok otudnegi teko stima. Maendeleo kama hapo pongezi kwamba moto tutapata. Tangu nchi ya Kenya ipate uhuru, Kwale County mambo ya stima hata haijafika 30%. Bado iko nyuma sana. Ndiposa Mheshimiwa Rais Ruto akasema ya kwamba juhudi zake zote itaelekezwa kuhakikisha kwamba stima imefika kila kijiji. Biashara haziwezi kuendelea bila ya stima. Kwa hivyo mradi huu wa stima ni mzuri zaidi kwa sisi, hususan sisi ambao tuko karibu na bahari. Ni kweli tunaleta boats kwa BMUs, lakini wakivua samaki wengi watawapeleka wapi kama hawana freezers? Lakini tungetaka bwana waziri, ili wananchi wasiwe na taswira na serikali, wakati mradi umefanyika uende mpaka mwisho kama vile ambavyo huu umefanyika. Na nafikiri ikiendelea hivyo, hili gari tutaliongeza. Wazee watakwenda kuvua samaki, tutakuwa na deep freezers, tutaweka samaki wetu, tutauza samaki kutoka hapa mpaka Kisumu, si ndio? Kwa sababu samaki amekuwa preserved. Rawre ma pachoka koro jiwo mondo mi ondikre mar yudo pande kaka achiel kuom yore mabiro konyogi yudo chenro ma piny owacho e yo mayot. Koloso e kinde mane gichiwo tiegruok ne jodak e kar chung' od bura ma Kimilili, maneja mar Huduma Center bade ma Bungoma Gabriel Ekero owacho ni thoth rowere ok osebedo ka yudo chenro kaka mag thieth kokadho e okumba manyien mar SHA kaluwore ni gionge kod opande. Chandruok maduong' ma jodak mago wacho ni thiro yuto margi en nok mar opande, kendo giwacho ni giyudo kinde matek mar chopo e boma ma Bungoma kaluwore gi chal mar uchumi. Kata kamano gipuoyo okang' mar tiegogi kokadho e chenro mar huduma mashinani. Kwa IDs ama wengi wamepoteza. Sasa leo tuko hapa tunawahimiza wakuja wachukue IDs ili waweze kuregister na SHA na services zingine za serikali ambazo zinahitaji mtu kukuwa na kitambulisho ili aweze kuhudumiwa. Tumepata wananchi wengi sana, especially wale wa birth certificates na wale wa IDs. Na wale vijana ambao tumewaserve hapa ni close to around 560. Tumepata birth certificate hapa kwa haraka. Kama mimi ni vile nimefika tu nikaambiwa tu niulete notification haraka tu, nishashughulikiwa, ninarudi kwa kazi yangu. Mimi huwa nafanya mfanyabiashara hapa Kimilili. Nimefurahi sana, sikuwa na muda ya kunipeleka Bungoma ati nitafute birth certificate, pia sikuwa na nauli ya kunipeleka, lakini kwa sababu mheshimiwa ametuletea hapa Huduma Center mashinani, nasema ni asante sana mheshimiwa. Mimi nilikuwa na watoto wawili, hawakuwa na birth certificate. Kuenda Bungoma imekuwa mbali, lakini vile wametuletea hapa imekuwa rahisi sana. Afisa mag obila ondhi achich moro mitudo gi uso kuong' ma ok opuodhi e gweng' ma Kikuyu e kaunti ma Kiambu, kendo yudo kupni mang'eny mag kuong'go kod gigo mitiyo godo e nyuoyo kuong' ma kamago. Chenrono noriwo migepe mopogore opogore mochung' ne arita kwe, kama obok mathoth mag bandia mitiyo godo e loso kuong' ma ok opuodhi ne oyudi. Kama moko kuom gigo mabandia ma bende ne oyudi oriwo seals mabandia ma KRA kod caps kaachiel kod stickers mag kuong' mopogore opogore. Achijno miluongo ni Owen Dhuo Mwangi odine e tesend obila ma Kiambu kirito chwale e doho.
Erokamano Nyakwaramogi, pod wadhi nyime gi weche manyien mag migago, mak mana ni wadhi e yweyo mar ariyo. Akawa a yweyo mar ariyo wabiro kelo ni mathoth, kik idhi mabor. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream, explore, discover. Look, who is there? Egwengni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia, go. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts mabeo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag Deka iyudo gi $100 kende, ka steel trusses to yudore e $255 mita ka mita. Wakelo ni nyaka idhodi maonge chudo mora mora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722-6383 kata chwal order mari e www.royalmabati.com. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani od jaoda maduong' mondo iluw timena. Nyaka e ngima masani. Oga kada hol pesa ibuchni, na biro loso go ore. Nyasaye okuoki ng'iyowa, nokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo, kago wang'a koni tena no nyithindo. Kinyo dhi nam, mondo ane kama ng'ato ok nie ng'ato, nikech nambi ng'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo, jonyuol ni kit grich. Mama fundi mwera. Dala maka okadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my dear. Kaka kinde mosekalo, kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Pero koluo hera. Ng'ama onge pesa. Wini, sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno. Kik bai. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Machiegni kendo, nyasi mar odiechieng' mar dhialo jorit lee mag bunge kata World Rangers Day ne obagi e kar rito lee mag bunge ma Masai Mara
Gavana Patrick Ole Ntutu ne opoyo obila marito lee mag bungu kuom tich maber magitimo e odirani eri ma lee mag bunge mong'ere kaka wildebeest kata riwo dhi ng'ado aora Mara. Gavana Ntutu ne otiyo kod thuolono e puoyo jatend piny William Ruto kuom luwo chik kendo duoko kar rito lee ma Amboseli e kaunti ma Kajiado. Bende nochiwo mich ne obila matiyo matek kod mago moyudo hinyruok ka ginie yor tich koyangore kaka thuondi. Not many like the previous years where we have overcrowding of the tourists in the migration corridors. We have been able to manage, and I want to thank the rangers because they have done a very good job in terms of managing the number of vehicles that can approach the crossing. You have done me proud. I have been following up, and I've been getting a lot of good reports from the tour agents, even the guests themselves. They're really happy. Let us ensure no rangers walks alone in this mission. To our stakeholders and partners, support your rangers. These are the conservancies around the ecosystem. To the public, stand with them. To the government, invest in their well-being. To our rangers, hold your heads high. Your work matters more than words can express. Mgeni inaweza tembea mahali yoyote. Hakuna mahali mgeni inaweza kuogopa kutembea. Community inaweza lala usiku mzima bila kuogopa ng'ombe inaibiwa. Na ile kazi askari nafanya kama ilikuwa sio sisi, hata Watanzania jirani yetu wangeumia zaidi. Sisi nafanya patrol hata kilomita 70-80 kuingia Tanzania. Hiyo uhusiano ni kitu ya maana sana. Joanrej mosebedo ka uso e chiro machon e dhowath Mapaya e boma ma Homa Bay koro dar kendo otergi e chiro manyien manyasani. Ten boma ma kaunti ma Homa Bay osingo ne jo ohalago ni giduto gibiro thuolo e chirono manyien mana kaka Ali Abich leronwa. Chiro mar rech manyasani ne sirikal mamalo gero gi omenda mar $345 e dhowath ma Kogenga e boma ma Homa Bay. Kendo ne oyawe ayanga gi jatend piny William Ruto e kinde manobiro e nyasi mar Madaraka Day ma higani gi dwaro mar miyo mine ma joan rech obed e lwasi makare kinde ma gitimo ohandgi. Tok yawo ayanga chirono, sirikand kaunti ma Homa Bay koro ne odaro joan rech, joand omena kaachiel kod johala mamoko manosebedo ka uso e chiro machon mondo koro gita chenrogi e chiro manyien-no. Ka maneja Municipal ma Homa Bay Sigara Gomba manotelo e chenro madaro jowalago ne okoni kata dok ni jowalago kwandgi thoth to giseketo kenge mowinjore mar neno ni johala te yudo kuonde mag uso. Timore maber ni chenro duto ringo e ong'ala mamalo ma sama koro wagikeni. Jowa duto traders manyocha ni e Paya Market mane timo ohala mar rech gomena gi yore mopogore opogore e chenro machalo kamago ne wakelo gi ka. To wakelo gi kane wase miyo gi nonro kaka winjo gi tigi facilities duto man ka to kendo gi ber mar kocha duogo koni. Ng'eny gi ne oyie mane wabiro kwa wingi. Ka wane gi rech mopogore opogore emomiyo ineno ka waketo gi e kidienje ka kidienje. Koro nitie section ma fish landing site to donje BMU to koro donje trading zone. Chiro no tingo kuonde mopogore ma johala kete mwandugi, kuonde mag wang'o rech, kuonde mag luoko rech e kinde mamoko ka johala go wacho ni sirikal koro onego ketnegi yo machiegni ma ginyalo donjogo e chiro no e yo mayot. Uso to ok dang' wach ni rach ahinya, uso ber. Aneno ka welo nitiere, customers bende biro, dho ni obor matin but welo to biro. Wadwa ni oyo paw yo moro side ma koni mondo koro kata ka jotelo luwo koni jo geche luwo koni. Wach machielo, wan gi sto mar omena to tin gochong'a, koro wakwayo ni mondo omed gero nwa sto maduong' ma wanyalo kete gigewa kata ka waonge to waonge gi chandruok. Mine ma jowalago wacho ni kuom ndalo mathoth gisebedo ka giuso e alwora marach kendo koro chiro manyien oresogi ka gikoni matindo moko modong' manyalo bero ngimagi mondo olosnegi e chirono mondo chenro magi odhi kaka owinjore. Wadonjo ka maber, wauso maber mak dang' ariambi, wauso maber ji ng'eny, wauso to wang'en wabiro endelea maber. Mana ni kigo ligala manyien to gik moko ok nyal romo te. Koro nwakwayo mama
Ane partner mar Wengo kacha, wane chieng' to watiyo gi mach. Koro miwa umbrella moro manyalo geng'onwa chieng' kama wantiere chande. To gi kama wanyakete gigewa, maka wasetiyogo to wakane. Kuom higni mathoth Joan rech ma kwan gengo 500 osebedo ka use lwasi wach mokalo e boma mani ma Homa Bay. Sani koro gin gi mor bang' donjo e chiro manyien endi ka gidwa ni mondo sirkal otiek midhiero moko ma giwacho ni nyalo monogi dhi nyime kod chenro mag uso e chironi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruog Nurses kod Nyamreche ma pacho ka nan obwogo mar biro bago ng'anyo margi chakre tarik 8 dwe mar 8 kaluwore gi gima giwacho ni singo mathoth mapok piny owacho okete tim kaachiel gi lwasi marach mar tich. Kane giloso kod ute mag fwambo, giyango ni piny owacho osetamore kete tim ogirimiti mane gikete kok higa mar 2017 gi piny owachono kod riwruoge mag governors. Riwruogno wacho ni piny owacho oseremiyo nurses moko oboke mag tich kata obedo ni owinjore obed ni giseyudo. Ka bende ten counties ma pacho ka bende oserem kete tim meto mar osachgi. Has entered into a return to work agreement with both levels of government, that's the national government, the counties, which has not been honored up to date. Nurses have been patient enough, and if we take an industrial action, the government stands to be blamed. There is an SRC circular that increased salaries for the public workers. Counties have never honored that SRC circular. We have our UHC boys who are employed during the corona issue. So far, they have not been put on permanent and pensionable. And if you look at the national government, we believe that money has been cascaded down to the counties. Wan kaka riwruok mar nurses miluongo ni Nurses Union gi teko momiya gi General Secretary wadi clear kawuono ni chieng' tarik 8 wadhi chako mgomo kamano. Wakwayo jopiny nakie chieng'no ka in gi jaherani moro matuo kuom ame marach wagomos ok wabir bedo osiptal waonge chieng' wadhi gomo wadhi ng'anyo kendo wadhi launch ng'anyo wano e yo mamalo e ngadho mamalo ahinya e standard mamalo Nairobi kucho mak mana ka sirkal mamalo sirkal mapiny ka mag ugatusi obedo piny moneno ni gik mwawachogo gin gik mwasewacho kod gi higni gikete tim mondo kik wadhi e mgomo. Sirikand kaunti ma Homa Bay osidho mbui mar rowere biro gole pachgi ewi kaka gidwa ni sirikande ma kaunti otine jopiny ma motelo ne romo mar loch mar kor gwenge mibiro bagi e kaunti no ekind tarik 12 nyaka 15 dweni. Mbuino motis ni ugatuzi wall bende biro miyo rowere thuolo mar oro pachgi ewi kaka gidwa ni mondo ten counties otine jopiny ka gin bende giyudo thuolo mar neno ni pachgi otiyo e sirikande ma counties. Mbuino bende ni kod kweth mabiro bedo ka choko paro mag rowere kaeto chwalogi ne duol mar governors e pacho ka COG mabiro nonogi kendo neno ni ten counties okete tim pach rowere. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga ne otelo ne chenro masidho ayanga mbuino ka gimakore kod riwruok mar Shofco. Manen jatugo mar Harambee Stars Dennis Oliech osidhi kaka jambete matuke mag CHAN e pacho ka. E nyasi makamano manotimore magawa moro e alwora ma Kasarani, Oliech omi ting' mar lando tugo kata lando uma mar tugo makamano ne jo Kenya. Bende piny owacho kokalo kuom migawo mar tuke osingo matiyo machiegni gi jotugo manobedo gi huma kendo nokelo nying maber ne Kenya ka gitudore gi pinje mag Uganda to gi Tanzania. Tukego chakore ayanga e piny Tanzania kiny eka Jumapil Kenya go tugo mokwongo gi tim ma DR Congo. Mi naomba tu mafans wakuje, au ndo atakuwa motivation kwa maplayers. Wakitokea wengi ni kwa kiwanja ni watapush ni wachezaji ni bila hao ni wachezaji waweze kuwa nini na motisha. You have good stories of dedication and you overcame many obstacles that you can motivate
many young men and women, but more important, you are a role model and inspirations to many. So as we go forward, nawaomba mjitokeze, muongee na vijana. As our ambassador for CHAN 2024, we believe Dennis Oliech will rally the nation behind Harambee Stars, inspire confidence in our players, and elevate the campaign message, Pamoja Tushinde, together we win. We honor him today not only for his past exploits, but for his willingness to serve and mentor once again. Tim mar Angola nyobedo mar adek mole pacho ka motelo ne tugo mar CHAN machakore ayanga odiechieng' makiny. Morocco ema nokwongo donjo pacho ka okinyi manyoro tim mar DR Congo nyomolo. Angola nodonjo bang'e godhiambo ka Group A madhi gocho oting'o tim mar Kenya, DR Congo, Angola to gi Zambia kaachiel gi joloch magin joloch nyadiriyo tukego mag CHAN Morocco. Kenya biro go tugo mare mokwongo Jumapili e kindgi kod DR Congo chakre saa 9 mar odhiambo. Joloch mag Driftwood Sevens KCB RFC onyiso geno ni gibiro dhi nyime gi nyiso kitugo maber e sechegi ma gidhi e tielo mar Prince Law Sevens machakore Nakuru Athletic Club kiny. Jobengi ma KCB go itayo gi kocha Dennis Mwanja noyudo loch mar point 15-14 kane gilo Strathmore Leos e tielo mar Driftwood manobagi e kaunti ma Mombasa. Bang' Driftwood Sevens, KCB Rugby ema otelo gi point 22 ka thuolo mar ariyo maki gi tim mar Strathmore Leos manigi point 19. Cabras Sugar ni e thuolo mar adek ka Nakuru RFC kod Menengai Oilers ni e thuolo mar 4 gi mar 5 kaluwore kamano. Because I was taking a rest coming off the World Cup qualifiers. Then I had to transition from the 15th side to the 7th side, which I believe I have taken enough time training with the boys. And the boys won the Driftwood Sevens. That's a challenge for me. I have to take heading towards Prince Lou. We have to raise the notch higher. Looking forward to this tournament. It's been a long time. I was looking back and I saw it was, I think it's going to the 8th year since we last won the Prince Lou Sevens. We've been falling short over the years, but this year when we won the Driftwood Sevens, we also believe we broke the jinx that had held us back because it's been a long time since we won Driftwood as well. Wachope giko mar weche manyien mag migago, ageno ni koromo saa 4 wabro tudore kendo e weche manyien makagi kacha. Wach moro achiel nitie kani janabi moro nche nowacho ni piny bro rumo kiny saa 6 mar otieno. Kawuono oro ote ne ute mag fwambo kowacho ni koro piny ok rum. Koro kane in gi gop ng'ato chula ne kanise bedo mamor ni piny dhi rumo gi gop ng'ato dhi chul gowi piny ok rum. Oriti masani an Jacob Black. What? Citizen Duke now delivers! Get amazing discount on your favorite